koro jogo bende sama lweny nitie to gimbe gichiemo. Itemo wacho ni gima nyotimre Rangweni rachre jomoko. Frejo din nyako bede joma rach nikech ng'ene Victor nitie ng'ama kochiwo kinyi to sebolo 2-3 moro to lweny bende kata mineno madhi nyime kind Ukraine gi Russia cha bunde go ok miji nono. Ntiere kembe maloso bunde gi emomiyo kuonde duto king'iyo to lweny nitie. Koro lweny en ohala to ng'ama goye ni nitie ng'ama goye loyi makochiwo kinyi kacha to koni bas ineno aginena asebolo ne makech koro gimbe kodinne gi magi to gihinyore mak mana ne ntiere pogruok manyalo bedie ma pod inyalo goye lwenji to dongruok bende dhi nyime nikech kiketo lweny mbele to dongruok odok chien to gikone dhano nyaka hinyre. Koro pod unyalo tugo, pod inyalo miyo ng'at ma iteno bathno advice maber. Pod inyalo nyise ni nitie kaka inyalo tugo ma ok iketo pogruok e kind jotelo. Nikech kiketo pogruok e kind jotelo to tiende en dongruok ema dhi bedo maonge. To sama dongruok obedo maonge gikono oganda ema nyaka hinyre. Erokamano. Ing'eyo ni nitie gima ben kaka ne winjo ka jay wacho ni siasa pod nyaka